Na nyisi ni kawuono tich ariyo ochwakore kendo bedo gi gweng' ma owinjo bed ni ng'eyo e chenro mar ng'e gweng'. Nyakoro mogi bende isewinjo gweng' moro ma iluongo ni Oyude. Oyude ni yudore sub county mar Rieda e county ma Siaya. Mana kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo kama e chenro mar ng'e gwengewa, ripota marwa Millicent Adhiambo luorore e kor gwenge kendo tinende ni to oyudo gweng' miluongo ni Oyude. Sigand Oyude chalo nade? Aya koro winji ni to Millicent kano dhi Oyude mo oyudo Oyude noyudo ka sigand Oyude chalo nade. Ma ng'e gwengewa kawuono. Nyakwara moge ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore e kaunti ma Siaya kuma ofuyo kowuok e gweng' ma Kalandin ma odhi opiyo e senta chiro kata gweng' mong'ere ni Oyude mayudore e sub county mar Rieda. Nyakwara moge ka iselimo, isewinjo kata isekalo senta chiro kata gweng' ma iluongo ni Oyude, iparo ni ang'o miyo ne ochake ni Oyude? Wagoyane mbaka kod jodak kaachiel kod johala mawuok Oyude kaendi ginyiswa ni ginto pachgi chalo nade kotenore kod nondo mar nying gweng' ni ma Oyude. Oyude ni kaparo kaka nochakre nying no ne nitiere dhako mane pondo, koro kanochopo kar kae to noyude, koro mane nying no wuoke ni Oyude ka. Nying ni nobiro ni nitiere kaka ne mama moro ne olal, koro kano olal to kane imanye to noduogo Oyude gi Oyude ka. Koro bang'e no tema koro ne kanoseyude to chak ji ochako bet, koro ekaka noyude kanyo, noyudi Oyude, koro ekaka ne nying no biro ni Oyude. Ne nitie nyako mane ringo mane we chuore, koro by the time mane ochopo ka to gwen nogale mobi Oyude, koro ema nochak go kano Oyude. Nyakwara mogi mana kamane kaka pa jogweng' kod johala chalo kotenore kod gima dine mi chak kae ni Oyude. We koro winja nena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye kotenore kod gima dine mi chak kae ni Oyude. Oyude ne nitie mama manolal to kae kore manoyude, to bang' kanoseyude koro nochak kelo gik moko Oyude, koro kae mane yude gik moko machalo skari, ring'o, koro ne onya mana kamano ni en Oyude, koro continue mana ni Oyude, mane kaka ne Oyude chakre. Humbo Oyude landore kod weche kata timbe mage. Wanung'ewa kaka wan jo boda, pur be wapuro, farming, gik moko machalo kamano. Kaka wantie ka, nitiere kaka youths moko, nitiere ma mpira, nitiere ohelni matindo tindo mag dukni, nitiere kaka weldings, skunde wan go ka mapuonjo nyithindo matindo tindo bende wantiere go ka. Oyude ka ong'ewa ne business en chiro mano chakre chon, ok ochakre sani. Even Ndorio biro bang' chiro Oyude. Nitie chiri mang'eny mobiro bang' chiro Oyude kaka Nyili Magiri bende biro bang' chiro Oyude. To Oyutwa ni ok osedhi mbele, ong'ere gi nying marach nikech jokuoge ng'enye. Oyude kae wan kod tije machalo kaka mag pur, kae ne use kaka chiemo machalo ring'o, ne wan gi gik moko machalo kaka rabuon, muogo, mago gik mane yudo Oyude ka. Koro kae dongruok mar Oyude ne ong'iyo nikech en Oyude kama ne yude gik machalo kaka muogo gi nigo. To bende Oyude osenyuolo dongruok e ngima jodak kod johala maluora ni. Chon ute ne gin mana mag lum, mag ndong', koro sani to mondo yudgi sani ji nie ute mag mabati. Nwaniel mana gi tach nyangile. Sani to koro wan gi sola mag M-Kopa gi. Stima be nitiere. Skunde be sani nitiere stima. Oyude osedongre kabisa. Waneno ka nitiere kata investors moko nosekelo nwa gwen kaendi, apeini mabe waringe neno kabeyo. Sani gima Oyude nitiere go, sani dongruok ma Oyude nokelo ne en pi waneno kanyo,
kendo sani dongruok nitiere skunde ma nitiere ma kelo nyithindo ma kelo nyithindo dongo maber kod clubs wantiere go ka lam ne onge lakini lam nobiro lam gi stima kwano chakre gi od lum to bang'e dongruok obedo kuma moyude koro chako dongre moyude koro gerore ma koro chopo kiwango ma koro neno ni koni dukni koro onge od lum mana achiel kuom gik mwanyalo kwano. Oyude ne onge stima, oyude obiro gi stima koro, oyude nigi pi masani watiyogo, mano dongruok mwanyalo kwano kuma oyude. Osiptal bende nitie achiel to kwan kodgi mang'eny. Kata obedo ni jodak kod johala kwano dongruok 1, 2, 3, rem kod kwayo kata pek magin-go ni kanye magigombo ni olos e alworane ma oyude mondo giyud fongruok, oyude odongre, ometni ochal kod kuonde mamoko. Security rach sana ma sani kata kidwa dhi e budhe liel moro tiyudo ka ok inyal chopo maber kata kiwuok kuro iduogo nyithindo gitong'owa kabisa. Koro wakwa sirikal mondo kaber nosagernegi ot moro kaendi mondo security obede mondo konywa. Koro sirikal pok okelo, koro wakwayo ni mondo sirikal kuyie to kelnwa polise oyude kae. Gima wanyalo kwayo sirikal machandowa en gimoro kaka security en ni mond wage kata nyithi wage manie chiro ok ginyal chiro e seche moko mowinjore nikech ka gia to nitiere kaka imonjogi e kor wang'ayo titong'ogi tigoyogi. Oyutwa ni wan gi chandruok, waonge taya, ok diyudi, ler onge. Ka oyude gotieno en oyude ma en mudho ma ka sitima olal to yude ni ok inyal ng'e kata ng'ama biro kacha, en mudho. Gikora kwayo sirikal kuom ng'uono giyie giketnwa taya maduong' cha mamenyo yude chiro te. At the same time ok dagom ni security obed maonge oyude, dagombe ni security mondo bi oyude mondo yude wani bende odongre. An awuon mawuoyo kodi ni oyude ka osekwala mo wang' dukana, awuon mawuoyo kodi ni achaka yawo ba okwal modhi kong'o dhi te. Koro oyude recently ka ema yando tong'e jorito mane waketo mondo mi oritnwa. Otong' ji adi 2 temo tho mwayudo koiki gi kite. Manyiso ni kata sani ng'ama dwa ndiko sani mondo mi obi orito yude is not easy. To od polise oger ni ka inano mache chief's camp. Od polise ni ka pok oketnwa polise go since gerodno waonge go madwa wach ni security. Mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo kata ka iwinjo kata ka ikalo chiro, center kata gweng' miluongo ni Oyude mayudore e sub-county mar Arieda e Siaya, ting'eyo gimomiyo Oyude nobedo Oyude. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien aduogo ni kendo kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.